bende wamiyi nonro mar gwengewa. Kawuono ni wadani mondo waterane oganda ong'e ane gweng' achiel kuom gwenge ma bende ji osebedo ka wuoye mopogore opogore. Chenro mar ng'e gwengewa nyakwar Ramogi kawuono lak kodwa ndeme ndeme nyaka e gweng' ma Yamoloko e kaunti ma Siaya. Nying mar Yamoloko ni nochakore kanye? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyowa kuku mar wachno. Tich ariyo manyien, nonro mar gweng' manyien machiegni nyakwar Mogajwang' e chenro mar ng'e gwengewa. Ng'wech ochako dwokwa nyaka e kaunti ma Siaya, kaunti namba 41, kuma walimo gweng' miluongo ni Yamoloko mayudore e ward ma Central Sakwa. Seche ma iwinjo nying mar Yamoloko kata ni iluongo kamoro ni Yamoloko, ang'o manyalo biro e pachi? Tiparo ni ang'o miyo inyalo chak gweng' ni Yamoloko? An anyalo paro nyakwar Mogajwang' ni Yamoloko en wer mane awinjo kinde siasa chien kanyo kane josiasa tiyo godo ka gidwa golo ng'ato e kom, ma inyalo winjo ka ng'ato wero ni Yamoloko en mana ng'ane kende. Machiegni wawinjo ane paro mopogore opogore mawuok kuom jodak malworani. Nitie jaduong' odak kae ni jaduong' Oyango. Jaduong' Oyango ni en ema ni mzee mane ni ka. Koro kane odaga ka, nogedo kae. Dala ne ni ka. En e wuon plot mwadake ma wantie sani ni. Koro kane en kae nowacho ga ni nogedo ka to yamo nosiko walo ne ang'o? Yamo siko walo ne ga udi. Yamo siko walo ne ga udi. Koro noyudo ni kae inyalo chake nang'o? Koro nokwe ni mondo chake nying mar ang'o? Mar yamo loko. Jala winjo winjo ni ne yamo loko ka mang'eny kabisa to ne walo udi ka. Koro yamo loko loko. Tibedo abeda king'eyo maber ni yamo timre nade? Yamo biro walo ang'o? Biro walo udi. Koro nyaka irit mwa, nyaka irit mwandu ni maber mondo mi yamo kik tim nade? Kik dhigo. Ae mar ariyo, ne nitie jaduong' moro kae ni ne en jalejo. Ne en jalejo miluongo ni yamo loko. Pani kidhi story en yamo loko no en koni en en, en kamoro ni Ndori kae. Kidhi Ndori kanyo ibo yudo jaduong' moro kanyo ni yamo loko. Awinjo ni ne en ga koni, ne en jalejo. Koro noa ka modhi kucha gi nying mar yamo loko no. Koro yamo loko nochakre achaka kamano. Bende kata kadongo to adongo ayudo ka yamo loko nitie. To yamo loko no gima duong' mane timre mane inyalo time kanyo ne jaduong' miluongo ni Jakawine mane pimo goldi kanyo. An atedo ka ka yamo loko ne onge. Ne en bungu. Ne warego nango jwagusu. To koro ka yamo loko, Jakawine ema nochako yamo loko. Ema nochako pime goldi. Koro mano okonyo korwa. Waseyudo paro mopogore opogore kotenore kod nonro mar nying gweng'ni ma ong'ere kaka yamo loko. Kata kamano, machiegni koro wawinjane ni kuku mar wach ewi nonro mar nying gweng'ni ma yamo loko nobiro nade to nochakore nade. Niluonge ga ni Dago, en ga Dago Center. To ng'atwa moro ne nigi mitoka moro ka ndalo campaign Anyango. Yeah? Mbunge mane ochung' ka ne nigi mtoka moro ni yamo lo yamo loko. Koro nobiro go ochung' kanyo to ji somo kor mto mtoka. Ting'e ni ka ng'ato a kanyo koro kanyo be iluongo ni yamo lo. Koro nying mane mar mtoka no mar Anyango no ema noloko Dago, ema noloko Dago Center obiro yamo lo yamo loko. Ng'ano nobiro nodwaro mbunge Odongo mamo ne chunga ka to en bende koro kobiro to wang'ni okone ji ni yamo timre nade upepo ime imebadilika yamo lo wang'ni yamo loko ok dhi komamo yamo loko dhi ir anya anyango yamo timo ang'o yamo timo ang'o yamo timo ang'o yamo timo ang'o Nyathi konyuol nyaka odongi kong'iyo mbele mar bedo kod ngima makare. Gweng' ma yamo loko nyaka nochakre. Gin dongruok mage ma osebedo e gweng'ni? Yamo loko wan gi goldi, wan gi joboda wan go ka, otendewa gi wan go kae to en biashara man ka to pok odhi motegno ahinya nikech yuto marwa man kae pod ni piny, ok en malo ahinya. Koro thuru ka goldi nitie to wayuto ka wayudo yuto maber. Boda boda wanyalo ting'o ji maber nikech wayudo pesa kowuok kuom goldi. Mar ariyo, wan gi nam mwalo ka. Beach moro wan go ka ni Kamumbo, kanyo ema watiye to ema wayude riziki ma kawuono kwayudo jonam oyudo matin eka bende chichwa, chichwa ni dhi mbele kae. E sama jogweng' kwano dongruok mopogore, gin rem mage ma gin godo manyalo miyo gweng'ni bedo makare kaka owinjore? Pok odhi maber ahinya. Pod wan kod sida kaka ndara onge ma dang' watim godo ohala maber e senta mar yamo loko kanyo. Koro sani wadwaro mondo yamoni manyien ni oloki mondo wabed maber e piny mamwalo ni. Yamo loko nitie kama iluongo ni junction. Junction madhi Uya, junction madhi Wago, junction madhi na Nango. En ja en junction. To ndara onge nikech ndara otimo chuodho. Chuodho. Ka koth ochwe to mitokni ok tim ang'owa? Ok bi. Jo apiko ok tim ang'o? Ok bi. Kata mana osiptal Nango ok wanyal dhi nikech chuodho ma yamo oloko. Chuodho ni yamo oloko. Odwaro ang'o? Odwaro mondo olos ndara mar kanyo. En e junction. Ka sirikal nyalo winjowa mano. En ndara oa yamo loko to odhi e dho nam. Odhi e beach miluongo ni kar, kar, mu, kar Mumbo. Gin giluongo ni Kamumbo lakini en kar mu, kar Mumbo. To kar Mumbo kanyo bathe yamo loko no ema nitie university. Emomiyo jo yamo loko dwaro ndara. To yamo loko dwaro mondo oger center no maduong' nikech ang'o? Welo mabiro biro e university nyocha ka na rais oa biro ka. Welo biro biro gibi gero otende ka mang'eny. To yamo loko oriwre nyaka gi chula Rusinga josuba en kama chiegni gi Suba. En kama kolos ndara to koda josuba ka kadho akadha ka kadhi Bondo dhi Kisu Kisumo. En kama ber miwuoro. Mane sirikal paro do paro kama iluongo ni ya yamo loko no. E, kama ne yamo loke no. Kawuono mubiro ni yamo mondo otim ang'o? Oloki. Mana kamano nyakorwa Gajwang', erokamano kuom bedo koda e chenro ni odiochieng' ma kawuono. Ka gie sani wachopo e giko, to bende anyisi ni imed mana bedo kodwa nikech chieng' tich ariyo manyien waduogo kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo.